E pachoka. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Japuonj moro mapuonjo kit somo mar sayans nodonjo e piem mar dwaro bedo e listi mar joma osetimo maber ahinya e yore mopogore opogore mikete bugno midendo ni Guinness Book of World Records. Rose Tata Wekesa, japuonj mar biolojia kod chemistry e skul mar St Austin's Academy mantiere Lavington, Nairobi, nochako puonjo chieng' tich ariyo jumani gi geno mar bedo japuonj mokwongo puonjo leson mabor mogik mar sayans. En okinyi mar chieng' tich ariyo e mbalariany mar Multimedia. Rose Tata Wekesa dhi nyime gi puonjo. Pogruok en ni klasni ok en mana mar seche machuok kende kaka pile, kaluwore ni otemo puonjo kuom seche manok mogik mondo odonj e bug lony mar piny ngima mar Guinness World Record. I'm really looking forward to this, just to promote the love for science, to promote teaching as a career, and to show Africa and the world that science are doable. Sciences are not difficult. Okay, now it's the time. In 3, 2. Sa oketi mondo chak kwano kendo igeno ni chenro mar puonjoni dhi rumo tok seche 60 kama en okang' mokwongo ma Wekesa temo donjo e piemni. Kaluwore kod Guinness World Record, lony mar kit somo manopuonj kuom sa matin mogik nokethi e higa mar 2008 kod Kathiravan Mpethi kod jopuonjre 36 Bangalore, India. Somono nokawo seche 78 kod dakika 3. Kit somo mar Wekesa en mano mar sayans kende. Jopuonjre mane owuok e kuonde tiegruok mopogore opogore nochiwore ne thuolo margi kod tekregi mondo gibedi kuom sechego duto kipuonjogi somo mar biology, chemistry kod physics kuom thuolo mar ndalo ang'wen. Jopiny osebedo kaluwo tiegruok ma kamano e mbui mar YouTube mar Wekesa. The first endurance I did, I stayed awake for 44 hours, and the second one I was able to stay awake for 62 hours. Wekesa pod nenore ng'at ma otegno. E odiechieng' mokwongo nonyisowa ni osebedo kopuonjore neno kuom seche mang'eny e odiechieng'. Tok sa achiel ka sa achiel oyiene mar yueyo kuom thuolo mar dakika 5. Chike wacho ni e seche duto nyaka bed ni nitiere jopuonjre 10 e klas mapuonjore motegno. Yueyo machuok bang'e, somo dhi nyime. Chieng' tich abich okinyi, Wekesa nokalo e geta mare mar seche 60 kanotieko tayo somo kuom seche 62 dakika 33 kod nyiriri 34. Wekesa geno ni loch mare ni biro keto Kenya e map mar piny ngima e weche mag puonjo kit somo mar sayans.